Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula ojiwo jodak mag Imbo mar Kenya mondo obi osil lwedo jatend piny William Ruto e yiero maduong' ma 2027 kaka yo mar yudo thuolo maber mar golo jotelo ma madhi kar Ruto e yiero mar higa 2032. Kanoloso e nyasi mar dhialo winjruok mar wakeini mag Imbo mar Kenya e kaunti ma Busia, Wetangula nolero ni gwenge mag Imbo ma Kenya nigi kwan maduong' mar jogo ombulu, gino mamiyogi thuolo maber mar kawo tend piny Kenya e yiero mar 2032. Nomedo wacho ni okang' mar Ruto gwelo Musalia Mudavadi kaka ogai mar jotend migepe, gwelo jotelo mamoko mawuok Imbo mar Kenya e sirikal mare kaachiel gi siro yiero mar spika mar od bura en ranyisi moromo ni Ruto dwaro mar riwo oganda duto ma pachoka. Wetangula bende nosiro pako duond bura mar ODM kuom donjo e sirikal. Peke yake. Hii safari hakuna mtu ataiweza kwa matusi. Hii safari hakuna mtu ataiweza kwa chuki. Hii safari hakuna mtu ataiweza kwa kuwa yeye ndiye anajua, wengine hawajui. Lazima tutembee pamoja, tuunganishe kila mtu, awe nani, hata hao vijana wanapiga kelele. Mimi huwa nawaombea, nasema Yesu alisema forgive them they do not know what they are doing. Watarudi tuwachinjie ng'ombe kama the prodigal son in the Bible. Weta atembee na Oparanya, atembee na Mudavadi, si ndio? Sisi watu wa Western tunataka tukue Mutni noneno e laro mar sikul mag Atoto mayudore kar dak ma joma yutogi ni piny ma Mukuru kwa Ruben, Nairobi.